Erokamanya Ali wadhi nyime kama Limbe Jipange na Viusasa odonjo odiochienge mar ariyo e kaonti ma Meru. Jodak ma Meru ne owuok oko kar rombgi mar romo gi jolendo mag Royal Media Services. Ote mag Jipange na Viusasa ne okwako lwasi ka jopiny yudo thuolo mar yango yor bedo e rang'iny mamalo mar bedo joloch mag mich. Johera mag Viusasa loyo Sh50,000 pile ka pile kara Sh2 milion e loch maduong'. Ndikruok mar tugono en Sh50 mar yudo thuolo neno chenro manitie mbui mar Viusasa. Viusasa makore kod kambi mar Royal Media Services kendo dhialo higni 8 nyaka ne chake. As a way of rewarding you for being a faithful customer over the years, we have a daily draw where we have a winner winning 50,000 every single day. We have a weekly draw of 500,000 shillings and the grand draw of 2 million shillings. So subscribe and stand a chance to win.